Mano mar para mar di maraboro. Kata kamano akeni Juma, in puonj mane ma kaka wan kaka jonage, jotelo bende. Wanyalo suma hinya nyaka luore koda. Were kare mna giwach kare mna pogo mwandu, kare mna kaka yiero ni taye. Ngeni jitimo mana kisera margi, to pok waneno lweny mora mora mabire dhi nyime. Ulkalao. En puonj maber sani to bende adwa wach even though owadwa nowacho ni gunism en ng'eny mana kaluo kende. Gunism aparo ni ok en kaluo kende, kata Nairobi gunism ng'eny, to gima awacho en ni sana ino ka Central kod other places ino ka kata mana ka nyitimo demonstrations manyoro en mar gine mar sabasaba ni ino ka bende Gachaga nyowacho ni okwero jo gin kik wuog nyo giwinjo wachne to bende nyamor Kitengela en ga kuma liet ka ndalo ma itimo protest no ka liet mar koko ng'eny to jomodak mang'eny Kitengela of course nitie Jaluo, Wakamba and all that koro osebed ga marach ma ino ka itimo protest no ka Kitengela ino ka wanga ma ndara enena gine iwango mna gine mar mtoka koro to bende adwa mondo agoyo nero kamano sana ne Joluo nwach sana jo demonstration mosebed kitimo manotim June 25th gimanyoro ma sabasaba no kaka Luo nyoro ling thi onyoro onge demonstration ma Joluo wacho nwan gin sani gin ng'iyom no maendeleo karo paro ni Jaluo osechako loko pache. Jaluo osechako pache en nani koro onego wati gi chance ma wan go sana jo tendwa mani sirkal ka riwo gima wacho jo tendwa mani sirkal wati gi chance ni mondo wa make sure ni wariwo wagero ojendni wakelo opportunities mang'eny siaya wati gi opportunity ma wan go siepe gi sani Ruto sani serowa ka Ruto serowa to obudu wacho ni power tiende nang'o power konego bed ni en na mtokni gi security gi pesa mang'eny migolo e rambe hapana. Power bende wacho ni miye ojendni tich wadwa ni mondo wang'e to ojendni adi monwang'o tich monyalo ndika Ruto wuoyo gi jotelo ondiknwa ojendni mang'eny e KDF moa Kaluo wandiki ojendni Raymond Omolo PS my security ndalo manene Ezekiel Yugu ne PS my security Joluo ne nondik mang'eny igine police gi security gi other areas koro gima PS Omolo I'm sure no setemo monyalo lakini otimnwa matek mondo Joluo mang'eny ondike police ondiki other areas mag sirkal iwinjo nwach may chance ma wanyalo tiyogo and this is the reason why anyisoga ji mang'eny an sani wang'ni an okobadha sana sani kata joma wacho ni gidwaro Orengo dwano terwa ka Alinda gi Sifuna gi Gachagua an awacho ni kumodwa Orengo dwa tero wano okane kony ma obonwang'o maduong' sana nwach kacha bende kidhi kacha ibo mana chako laro opportunities kacha elese Gachagua nwach obo bet gi votes mang'eny en mobo decide ni to jedi ma bonwang'o lemo machal nade Waluya bende manye koro sani ye chance higa achiel modong'ni esa chance ma Jaluo nitie ma wanyalo nwang'e kata appointment mondo or kata na nyithindwa gi kata nyaminwa ni onyalo nwang'e kata ambassador moro tede kucha. This is the chance so wati gi power ni sani to bende